basi agone Nyasachwa erokamano kod okinyi motimo thuolo mondo wachak warad kodi jal era mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Owara ero Yeso. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Ane piny Nairobi kamoro ni Kibra. Kanye mwatie tich Nyasaye. Okinyi kama Nyasaye otima monda bed tung kokela e studio ka. Monda uo goganda mag Nyasaye mawinjo wachni. Ang'eyo ne okinyi kama wan gi ji manie weche mopogore opogore. Wan gi ji madwa dhi e tich, wan gi jok madwa dhi e wendeni mopogore, wan gi joma dwa dhi e ndalo, eka wan gi ji ma samoro dwa dhi e colleges. To Nyasaye mondo timni ane thuolo dakika manok mondo wachaki ka wik chakore kama. Wik jachakore gi weche magalagala kendo wan gi ji mabenyo wuok e weekend. Gin jokong'o luongo ni gin gi hangover. Eka wan gi jok mabeni gi hangover mar stress manyogi yude weekend. Ka gichako week to da semi ni mondo wachak kod Nyasaye. Week kichako gi Nyasaye to wan gi gik moko mibiro kala nikech ng'wono mar Nyasaye. Wan gi gik mibiro nena katimore kendgi nikech ng'wono mar Nyasaye. Momawana wacho ni ka ok Ruoth Nyasaye ema orito dala to tich jarito kayem nono. Kisomo kitabu mar Zaburi 127. Ka ok Ruoth Nyasaye morito dala to tich jarit en kayem nono. Kendo en makao kogero ot to tich jagedo nyalo bedo kayem nono. Wachno chuna monda koni ne dhano ok en gimoro ka Nyasaye onge. Emomiyo ka wachako week da semi mondo wachak gi Nyasaye mar nyalo, Nyasaye manochweyi to chweya. Adwa na chom wach mokela okinyi mondo arad kodi e kitabu mar Jokolosai. Abiro somo e kitabu mar Jokolosai 2 matindo 14. Kitabu mar Jokolosai abiro chwo dhoga 2 matindo 14. Mumb Nyasaye wacho niya: norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure e msalaba. Agoyo ne Nyasaye erokamano. Nomayo jolocho kod joteko gi lwenjegi kendo nomiyo gi wich kuot. Kanomiyo ji oneno ratiro ni oselogi chuth e msalaba. Adwa na wuo kuom weche 2. Wach mokwongo adwa na wuoye joloch kod joteko gi gima notimore e msalaba. Nyadi mang'eny king'iyo msalaba tibiro yudo ni en yiende 2 machielo ket kochuolo kadhi malo ato moro go e kore. Msalaba nyiso ni plus kata 2 mane sign. Msalaba e kama nogure Yeso kar anga wich. Golgotha, puoth remo. Mwacho ni kisomo Jo-Korintho mokwongo 1:18 ni wach msalaba en fuwo ne joma lal. Wan gi joma lal, gin koth lal. Ok giwinji
tie musalaba kama noduogo geno mar piny ka piny ne osedok e lwet Satan. Polo nobedo piny koneno adier ka dhano Satan okwalo, piny Satan omako gi koke, kaka ondiki e kitabu mar Fweny ni noloye ka lweny nowuok e polo. Malaika Mikael nokedo gi joge, eka thuol mang'ongo miluongo ni Satan be no okedo gi joge, to kata kamano noloye. Ka noseloye to nodire piny, nolware piny, to nobiro gi mirima Satan no. Johana nene fweny ka en e chulo mar Fatimo ni mano kaka lit ne piny kod jomodak e iye, kech jasigu miluongo Satan oselor gi mirima mager. Olit manade ne piny kod jomodak e iye. Gimomiyo kawuono ji ywak en ni Satan nolore piny gi mirima. Inung'o ma Satan omako dade tek ka ok uyie mondo dade. Satan campaign piny ma wantieni, eka wambe wanyono piny owuok mondo wa campaign ne polo mondo gol chuo gi mon e kok Satan momakogi ka kotenga momako nyathi gweno. Wambe wa amalo gi duond polo mondo wa campaign ne polo, ka wagolo ji e lela gi ketho, ka waduogo e tim mar Yesu. Jachinu ng'eyo ni ndalo giko chiegni, embo dono yude joge kikweno chieng' giko. Yohana wacho ni mano kaka lit koneno e chulo mar Fatmo to neno fweny. Olit ne piny kod jomodak e iye, ke Satan olor kani gi mirima ni koth mon. Muma wacho niya, norucho oko chik kar 14 masom. Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Wan gi weche manyaka ruch oko. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar un. Wan gi weche manondiki e rangie gi miere macho wuoke, to gitiyo ichwach mondiki ogime inene josomo some. Ino kinyal nene ke somoro ndike kuom anyuola some, usiepe gi some, wede some, jogweng' some nene. Amoro dhi e rangach ogimo ng'e matimore kanyo, to mako dalanji kaki some en gima galagala makelo tho. Ogir kiragi norucho oko. Luongo dog ne Yesu majateko. Mwacho ni norucho oko kethowa manondiki mondo donjnwago e chik mamon kodwa. Wan gi ketho manondiki mondo donjnego chuo gi mon e chik mamon kodi, e chik mamon gi kami wuokeno. Norucho oko. Gimomiyo kawuono jomoko kale weche matek, kata gisetemo mondo giyud kwe to tamore, en ni gikia teko manurucho oko ketho e musalaba. Weche ariyo notimore e musalaba. E musalaba Kalvari kar angawich kama nogure Yesu. Mwacho ni kisoma 15
Nomayo jolocho kod joteko gi lwenjegi e musalaba Kalvari. Wacho ni kisomo jo Korintho mokwongo 1:18 wacho ni wach musalaba en fuo ne joma lal, to en teko Nyasaye ne wan mireso. En fuo ne joma lal, wach musalaba, wach manokelo geno, wach manyochiende go ni sarut, wach musalaba. Kapolo nobedo piny to omany thuon dal mibiro guru marembe ler mondo gol oma Satan piny manosemake lwete kanolor gi mirima. Nomany chieng' onogo jodongo 24 nokino wigi, wacho ni wachno ewa imanyo jal mabiro loko loch, mabiro maja loch teko ma engo, kech jaloch ema chiwo teko, ng'ama nigi loch kata obed mana ker mar piny en ma en gi loch ma ko appoint ng'ato to miye teko, jaloch ema chiwo teko. Mwacho ni e musalaba kanyo nomayo joloch teko duto mane gin go, jaloch noma teko. Koro inyalo penjori gimomiyo pod in loch mag pinyruodh mudho sandi nyiso niya pok iyie wach musalaba kama nomayo joloch teko duto mane gin go. Gimomiyo pod igo sigand kansa kako tiyo gi jomosenegi kwano, kendo gino mi luoro kati ing'eyo TV okinyi sami winji injili ni tiwinjo dire ka gino maki isechako neno piny kaburini, iwuoyo gi joma thin, chalo ka gibidwa chako koro mwandu gi ne nyithindo, kech ang'o joloch mag pinyruodh mudho maki. Ne gitie kinde no emomiyo nowal thuon Yesu ja-Galili ka piny ne ni lwet jaloch mar pinyruodh mudho, ka Satan nolwar gi mirima. Mwacho ni noruch oko. Wan gi gima nyaka ruch oko kata pod utiyo ling' gimo ndiki miwacho ni utieno kata onyango to okwane kanyalo we kong'o, okwane gino ndiki makisomo Jeremia 17 to wacho ni richo jo-Juda ondik kod kalam mar chuma, richo jo-Juda. Wan gi gik mondiki e pinyruodh mudho gi kalam chuma, kech ogir remo en gima no achon, en gino yare mung'eye. Wacho ni ka ng'ane to kansa machamo gino en gir rembgi, samoro no nego dayo bene ni kansa mar thuno, nyare maduong' be kansa no omako mar thuno, nyakware be kansa omako, ing'ado tiegi, en gima luwo remono. Mwacho ni norucho oko. Kata obed chuny remo oluwo rembuno, kata obed chuny kuo maluwo remo, kwargi nonegi samoro ka nodhi kwalo dhok, nochuo gi tong', atugi remo nodong', manyo rembgi chako por kuom, nikech ring'e miiko, ringruok emiiko, chuny okiki, chuny nodongo fuyo por kuom wuode machielo be kwalo dhok. Amoro en koro advance okwale bank, ogir remo mondiki ondike kanyo wach ni joka ng'ane gin jokuoge, en wach ma jogweng' go e mbaka. Kata obed chuny mar fu miwacho ni ka ng'ane to ng'ama nyalo dhi e skul maber to dakwane. In ma nyithindi nyi dala moro oro min gi, manyna nyako moro kanyo bi orit na nyithindo, en to magi dhi sikul,
gino ndiki kaka richo jojudo ndiki kalam chuma ondike idhiero krum kanyo kaka ithagori okwongo to ni itweyo kanda matek ninge ni kinyuol to nyithindo biro romoni to nikech gimo ndiki chuny dier cha ndike gi kalam chuma jisome ino kinene ino gingore ne wangi jie manene en kama dhiero go e dak dhiero go chonge piny kanyo kichondike gi kalam chuma ni ugalo ni kinyuol to nyithindo biro romoni mak mana jasigu mar piny ruodh mudho bokalake kakidoyo ne mone gwek e kaka nyigi be pagore town kuma gintie moko luoko ne ji ngama konyo wadgi onge ji rom te namoro gichamo chiemo ma ginyal kata koni jasigo dagi kato bedi chunye lweny ma ng'ato nogore mochwoye gi paleba wach mondik kanyo mwacho ni norucho oko kethowa norucho oko kethowa mano ndiki mondo donjnwago e chik mamon kodwa norucho kethowa mano ndiki kata nondike nini biro thoga jali iseba jali dingwe mumacho norucho oko kethowa mano donjnwago kum chik mamon kodwa wadgi chike mamon gi ji ato wasigo donjo negi kum ketho ato gino omako ape olingo elwete okodwa ber mora mawuok kanyo samoro no odonjo negi kech kanyo ne nitie jo kisoni manyuol to nyithindgi tho madhako no be mwishowe otho ka dhako moko nyuol to nyithindo to nonyuol anyuola en mana ni gima nondiki cha odagi ni ok noting' nyathi e bamne kama miyo ne onyuol to pando nyithinde to kot nyithindo tho kuome te odong' kamano muwacho ni norucho oko kethowa mano ndiki mondo odonjnwago kuom chik mamon kodwa kawuoni biro ruch wach miwinjo ka pek wach miwinjo ka pek no kech wan gi jateko mar joteko kati winjo ka gino teko yiengi katu bedi dichuo mathuon en ok duoke chuny lwenyo dak kuome kech ng'ama no chake nonegi kane ji gore e pap chuny no opor kuome en chuny lweny mon weye nikech lweny okendo to mon dhe kech ora lweny kawuoni biro muki loch ka loch mogurore motegno kech wan gi jateko mar joteko Yesu Shimba ng'ama ler mar Israel e musalaba kacha ema nomaye joloch kod joteko teko duto manegin kato bende teko mati mar kansa kato bedi mar lelo kich wan gi chuny lelo madhako manochake samoro nochake dagi mane lelo notame dagi chwore modogo hike dala nikech lelo chuny no dag opor kuomi nyako matin kati bed dhako mane ode to gimo mifundo ni en nikech lela moa piny iyanyo nyaka dau malo endo sami chungo muti inok duoki be ok nyon iwi en weche malalore toki mumawacho ni norucho oko kethowa mano donjnwago kum chik mamon kodwa noruch oko katen chik mamon kodi ogima mon kodi makakirwa ne dhiyo kodwar uni ji ong'eyo wacho ne dhi ka ng'ane many na med
Same imanyo nyithindigo moko to dhi sikul. So ne graph na inodok piny kabisa nikech nyithindo mane onego romni be ok osomo. Nyithindgi be kiny kamano. Kari koro dok piny. Norucho oko kethowa manodonjwago kuom chik mamon kodwa. Iwinjo nade gokinyi kech wan gi weche ma nyaka ruchi mondo Nyasaye obed Nyasaye. Chwan gi Yesu raba jal marucho nyaka weche manotim e kinde kwere. Wan gi Yesu raba jal marucho nyaka richo makwar karemo mamwawacho Isaya 1:18. Biuru unduto te mujon kendo ugagru mapek mondo mi uyweyo. Biuru waporo wach kaachiel. Kata obedo ni richo ukwar karemo, biuru waporo wach kaachiel. Kech wan gi joma richoge ogulo karabuon. En gimong'e. Moro ne en kama nonegi. Ji nobetore. Wacho ni gund ka ng'ane nok kaore. Kata ng'ama dwa dhi kendo kanyo iwuoyo kuome chon. Mago nyiri mok nyuom. Gi gala. Tim tore dalano. Moro dhako manonego chwore gi pala. Moro no olo kuom pi maliet nikech mirima. Ong'e wachno lalore kode. Chale Sau manondik wach moro kuome. Koro wuotho tisomo wachno. Ere wach nineno ka lalore kodi. Kawuono wan gi Yesu jateko mar joteko. Biro rakore gi chuny matiyono. Kata otiyo ling'. Kata obed mana chuny ma initedo iga ka iga dhako. Ibedo miya. Inichamo gwen kisongo inotenga. Jachien odagi ni ok inyal moko e keny achiel. Gamonge. In chuny bayo. Samoro kori kech. Dichuo me yoro to tho. Kech wan gi mon ma korgi kech. Nondik weche moko e tokgi. Ng'amo kawe ne matho. Ka ok otho teriembe. En miya pile. Setedo kuonde 5. Kuonde motedego bawe nyithindo. Kawuono samo wueni. En gi nyithindo 5. Ma wuonegi opogore. Kuma chom onge. Osechako go kwano. Kaka ibiro dok ike tok dala. Norucho oko kethowa. Norucho oko. Kata marino. Kata obed richo. Mineno ni ruoth ok nyal weni. Yesu norucho oko kethowa. Manodonjnwago kuom chik mamon kodwa. Marino mane. Kata ibed mana nyathi manyonyuol oko mar ndo. Tineno adier ka lweny osetuk. Owetegi osechako yware chien. Ok dwari. Samoro kata wuonu kamidakeno. Lo onge kamidhi gede. Isechako winjo kikuodho gi chien. Ni mato kuod dalawa ka. Okwongo samane ka mamani. To no wuondre ka gimo eri. Nikech no era mama tino kodwari. Ibedo nyathi makimirwa. Ato be samoro ichake nyuomo nyako machal kodi mabe kimirwa. Kuma tere dhok onge. Gik moko lewe pap. Kati nyathi kich. Tiwinjo adier ka nitie chik mamon kodi. Norucho oko kethowa manodonjnwago kuom chik mamon kodwa. Mumawacho. Norucho oko kethowa manondiki mondo donjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure musalaba. Nomayo joloch kod joteko gi lwenjegi kendo nomiyogi wich kuot. Kanomiyo ji oneno ratiro ni oselogi chuth e musalaba. Chieng'o nogo sama nogur jaware ba. Nomayo joloch kod joteko duto manegi. Kawuono kata obed teko mar ajuoga. En teko mar ajuoga. Utiyo ling'. Oserano nyithindo moko lokoro urini. Moko olawuok e dhoge. Mano mana teko mar ajuoga. Kata obed teko mag majini matiyo. Mag pekni. Gitiyo ling'. Kawuono mwacho ni nomayo joloch
teko duto mane gin go, kendo nomiyo gi wich kuot koketo gi ratiro mondo ji onegi. Marino mane teko matiyo ka ng'ato yie kuom musalaba, ka anga wich kama weche norumo, kata obed wich kuot kawuono ka ng'ato yie kuom musalaba, warruok mar nengo mar ono, kata obed tuo moselwenyo kodi, odonjo ng'ala ko ng'ala, osechamo pesa rumo, wach musalaba nigi teko. Kanye mano mae jolech te, kanye mane tuoche rume, Yesu wacho norumo duto e musalaba kanyo. Kata obed chien mar rangach, e musalaba kacha e mano mae joloch te, teko duto mane gin go. Kata obed mana teko matiyo ling' mar sigu, kata obed mar kot miyalo pile ka pile, kata obed mane, kata obed mar tuo mar sickle cell anemia, e musalaba kacha e mano mae joloch teko. Loch duto mane gin go no osemigi e lela, kineno gi ratiro, kanye mano migi wich kuot, kata mari no sani yeye kuom musalaba okinyi. Wach ngima wach tiyo, onge wach matek matame. Wan gi Yesu de madar, wan gi Yesu kodomula, wan gi Yesu achiel mar apar mar polo, wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel. Ka ng'ato yie kuome, onge gima nyalo tame. Chunyi wuoyo nang'o? Adwaro lam kodi ruoth. Kata obed teko mar mudho, mag chok mag wang', kata en jog piti itime, isetemo mondo iwe to tami, ewi musalaba e mano mae joloch teko. Teko te mane gin go, onge gima nyalo tame. Kata skul fee ma onge, Yesu nitie biro kelo. Yeye kuom wach miyalo kinyi, kata obed wich kuot gajara emiseno dhako, kata dichuo ringo weyi, bi ng'eyo teko mar Kalvari. Kata chuo ringo dhi, dhako winja, wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel. Kata owe gi nyithindo, kata chi liel to churi to pod ngima, chamora oko. Yeye kuom teko miyalo sani gokinyi, teko nigi loch, en kende emonyalo mi loch kuom jo teko te, en kende emonyalo mi loch ewi chugi go jijo. Yesu no, en kende emonyalo dugu geno manyose lal kawashigo kao. Yesu kende ema ka ng'ato yie kuome gokinyi, okodeore. Kata in jambasi manyose nego ji, yeye kuom Yesu okodeore nyako matin. Kata isetimo gik magalagala, Yesu luongi, wacho ni bia bi urunduto te mujon kendo ganguru mapek, iwinjo gima turi no, kele akele musalaba. Wach machani no dhako, kele akele musalaba. Kata obedo chunyi lor, kele akele Yesu dware, en kende wacho ni bi uru unduto mujon. Ere kamineno kijonye, ere gimineno mapek, ere gimineno maturi no, mane ma Yesu dwaro. Emomiyo nodhi karanga wich kowacho norumo te. Kata mari no sani kod okinyi ka wang'ne chunyi yie ni Yesu nigi teko ewi gik moko te, ibiro yudo yweyo. Adwaro lam kodi, wach moro amora mineno ka tek, kata ichomo kot, ng'ama ilaro gololo gi pesa, se uso mwandu te, yeye kuom Yesu. Dhako kade dwaro odi, Nyasaye nitie. Kata ji yanyi ni sani osedeko, kata ji yanyi ni ikwananga midhigo wuoth, kata ji yanyi ni odhi oduogo. Wan gi Yesu ng'ama ler mar Israel, en kende emonyalo ywe ni pi wang'i. Dhako kata nyithindo laloko, makonyi kata chiel onge, we walami Yesu jateko mar Kalvari, jal manorucho weche te e Kalvari kanyo. Nyinge miluongi gogo ibiro ruchi kawuono ka wang' ni yie ni Yesu nigi teko, ka wang' ni yie teko mar Kalvari, ka wang' ni yie mondo Yesu wari. Yesu nigi loch, Yesu nigi teko ma oloyo magajukni. Ere wach miwinjo ka pek mondo lam kodi Nyasaye mar ono. Kama initieno dhako, kama initieno dichuo, kama initieno kijana, kama initieno jaduong', kama initieno osiepna, gaga chungi piny kinyalo mako TV, tinga badi malo mondo lam kodi ruoth. Nyasaye matek, Rabi ng'ama ler mar Israel, Shimba Kayuda, ia malo Nyasaye ondike
ni nirucho weche te manondiki chik manodonjnwago mane mon kodwa nirucho te kawuono gi sani gokinyi wan gi weche manondiki range gi miere ma jogi ae itimne dhako ni ng'wono iruch nying mosemiye iruch tuo Nyasaye moses andega minga iruch Nyasaye kes moseyalo ga minga iruch chuny kong'o Nyasaye moserundo dichuone kato bedi chuny neko duto te norume Kalvari. Timne dhako ni ng'wono nyaka nyako matin madwaro ode timne ng'wono nyaka madwaro school fee imiye Nyasaye lwete machako alamagore piny Nyasaye chunge tok wachni amalo ni jaduong'ne Nyasachwa duonge pako duogni manyaka chieng' nyaka mane kitano mar midekre ise change kuom teko mar Kalvari. Erokamano kuom seko rucho nyinge magalagala manie luonge go. Erokamano kuom seko rucho nying mar jakong'o kuome. Erokamano kuom seko rucho nying mar lor oko. Erokamano Nyasaye mabane tek moshiko kuom rembe Yesu ja Nazareth. Wewe yudo chang alami kayie nyaka ne Lolwe TV ipar Lolwe TV Nyasaye tergi ong'ala machielo par nikukele par sam Nyasachwa nyaka jotich Nyasaye te mayalo Yesu ka Nyasaye tingi malo. Erokamano nikech alami kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Erokamano ahinya an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko awuode nyaka Chikandare kaka nase wacho alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church ane piny Nairobi ka kamoro ni Kibra. Wan gi branch South B ka in Enterprise Road ka chief kanyo kilor kanisa branch ni kanyo. Wan gi branch e piny Kitengela kilor Kitengela mwisho wan gi branch but studio kanyo. Nyasaye mondo gwedwa kama antie ane piny Kibra Karanja ka in Nairobi ka kidwa biro e piny Kibra go namba na man piny kanyo go nembni ariyogo wabiro lamoni ka okinyal biro kama wantie kinyalo biro ka ugari namba boro railways biro keli nyaka Karanja one but Rail Education Center kanyo. Ka in Kencom ka ugari namba 32 biro keli nyaka Karanja one but Rail Education Center kanyo. E kanisa kanyo wan gi darate wan gi youth mane foundation mar warruok wan gi mine mapuonjo dak wan gi jodongo matimo counseling wan kod deliverance team. Gimora mora medwaro Nyasaye nitie. Nyasaye userucho oko nyinge tema nyiluongi go. Namba na en 07 27 38 5424 07 27 38 5424. Namba machielo en 07 34 434 156. Nyasaye mondo gwedhwa duto opar George Lawi e piny Ahero mano japur ma serious. Nyasaye mondo ting'e malo kod mama Helen daktari gi Kamwanda Medical Center. Nyasaye mondo ting'e malo opar Paul e piny Kibra kod min ode nyar Nyakacha Paponditi. Nyasaye mondo ting'u malo Riat. Warad kendo chieng' wuok tich mabiro sa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.